Gima adwa nawachi about CCTV, police, kaka Willis wacho, police be koro twere giwegi. Ka gin ema ginyalo wacho no CCTV gi obedo interfered with, nikech ni they are rogue officers. Nikech really, in a police station, CCTV koketh, okethe gi ng'a? You understand? Mage kano evidence mar not correct. Gitwere ga giwegi. So the whole thing here, IG, mistake mokwongo manye IG otimo en dhi address ji from Central Police. En kaka ng'ama en charge, ka gino nyoso neno gima serious, to o take officers mani ofise mar experienced, to odhi omak the scene. Koro en emobedo OCS mar the station to lead the investigation. Machung' gi kanyo mane gichung' en owuon DIG onogo. Nikech koro nyodhi omang'o. Nyaka e You see, this is a death which is a surprise. Iwuok kaka ng'ama ni ofis ma oyieri on account of competence, ni riek, ing'e gimitimo, iwuok idhi kacha, idhi timo ang'o? Mamano onego bed scene of crime. Yes, manyo onego bed marked, ma en koro ka nyoso odhi kanyo, nikech en a symbol of hope. Sama nyodhi ka kacha, nyodwa ga address the nation na, "I'm now in charge. I've taken control of the scene. I'm handling it." Makoro en joka manyoro dhi kande duto were part of team ma report to him. How did this happen? Makata ka nyiew kawo time ne obro address with a preliminary report kata after 3 hours, to wuon osodhi ka jabo timo something. Ok ine kata kama ng'ani nyi wacho noninde ni. I believe nobody has done dusting in that room. Iwinja? Jomag manyo gole katere e osuptal, katere i ginene, i osuptal, i mochari. Kata osuptal nigi. Kata i osuptal gitero kama nye osuptal kasto giwacho. Wacho ni Koro ing'e ni osuptal. Circumstances go ok meet. Ka koro ichako meet, yes, an investigator, they don't come out clear. Emomiyo